Kwa weche matimore kaunti manoma Kisumu hateri nyaka weche matimore kaunti Manyamira. Piny owacho mar kaunti Manyamira obago piem mag ng'wech kilomita 21 mar puonjo jopiny kotenore kod tuo mar kansa mar thuno. Kolose kinde chenro no matimore higa ka higa mane obagi e apaya ma Chepilat kadhi e gwenge mag Konge. Gavana Manyamira Amos Nyaribo ojiwo jong'wech mawuok e oganda jo-Kisii mondo oket mahino e jiwo talanta magi. Mine ute mago mag governors mane ochopo ne ojiwo jopiny makono ahinya mondo odhi e pim machon mar ng'eyo chalgi kotenore kod tuo mano mar kansa. Kitu nawahakikishia kwamba serikali yangu kitu moja among zile nimeweka mbele ni sport. Kwa nini? Sport ndio industry kubwa ulimwenguni sasa. Breast cancer si ya wamama tu na pia wababa wanapata hiyo. Na kwa Nyamira tuko 3%. So nataka kuhimiza kila mama unapoenda hospitali tafadhali, hata kama ni mtoto unapeleka muulize yule anakushughulikia.